opogore. Koro shida mar leny ma acid duoge lokro en kech gine ntie kichamo chiemo ko gike piny malokro to ntie dhot ma yawore mondo chiemo donje ich to dhodno ka chiemo temo duogo malo to lorore kore no yawre oyawre one way gik moko nego dhi nyime to konego duog chien koro ji moko dhodni ok ti maber koro eno oyawra yawa ba kata chiemo lwar kata chiemo duogo to okololre koro seche moko ka nyambich temo diyo chiemo kech nyambich ka tiyo to odiyo orego koro kar chiemo sike gine ich to chiemo moko duogo malo koro koduogo malo to ka lokro ko onge gi gine lining monego odin acid lokro ko los mondo acid odhiye koro ka acid obire to wange emomi winjo ka gima kori wang ji actually wacho ni kora wang awinjo ka gima kora wang to mano kech chiemo man gi acid oduoge lokro koro ji moko gine rangajni ok ti oweya chiemo duogo chiemo dhi koro koduogo to hinyi mago ji man gi leny to jok ma acid gi ng'eny to rangajni tiyo to koro wango nyambich wango gine ich stomach emo wango koro iwinjo ka dho chunyi rami koro ji moko wacha ni an dho chunye ema rama to ji moko wanyo ni kora wang'ore koro mago gik moko ariyo mopogore wabo yudo picha mar lokro mar chiemo kaachiel kod rangano mondo mi oganda waone ni samoro rangach ma kama marach momiyo acid nyalo duogo malo moko nego beni timore kotende kod nonro mimiyowa odiechieng' ma kawuono seche ma magi timore iyudo ga ka joma tindo ywak joma dongo ywak joma gi mantiere ga kod thuolo mamalo kata jogo mantiere at high risk mar bedo kod hyperacidity kata leny ng'ata nyalo bedo gi leny to jok ma dend gi ng'eny jo bedo gi leny kech koro gik mane gine gidhiro ich koro ka ich temo gine rego chiemo chande to ng'enyne biro malo kech gik mantie ng'eny to kanigi thuolo bor ng'eny kanigi thuolo to koro ich nigi kama onyalo tiye mayot koro jok man gi ratil joma ratind gi pek akina mama ma pek kech nyathi okaw thuolo mar ino koro seche moko chiemo mantie ich no koro duogo malo jok ma nigi stress mang'eny paro mang'eny sakasa gik moko tandgo wiyi paro timo gik mago ji ma koro leny gibet gi acid mang'eny seche moko gibet gi leny kata dho chuny gi ramo gi arama koro stress medo leny ji machiemo ma ibet ni chamo gokinyi kata ngichamo kata sapar koro ibet gi seche mang'eny maonge chiemo e iyi kata okichamo kata snack moro saa 4 imadhe chai moro matin koro kech iyi pod ogolo acid to onge chiemo motiye koro in kichiemo sani chiemo sani iyokia ni plan ni chalo nade mondo embo ochak opangre ni seche makama kata bang' seche makama onego bed na golo acid koro ji moko kata gotieno kore ka gichamo chiemo moro mang'eny sadek mar otieno eka koro idwa dino kidwa nyone maber owada koro mano miyo iyo kong'eni otiyo nade koro ang' nogol acid gotieno kech nomiye tich matek koro kia ni moro biro koro jogo nyalo chiew ka giwinjo ni dho chuny gi ramo gi kata gin gi leny koro dwaro ni ng'ato pang ni chiembe ochamo nade ntie chiemo moko mamiyo ji gola leny gik moko kaka chiemo man gi mo mang'eny chiemo man gi pilu mang'eny ji moko kata chamo ganda ok ni ji te kata chamo skuma ka gin joleny ka in ng'ama dendi tiyo kamano to seche moko giwinjo ni gin gi leny kata dho chuny gi ramo gi koro ntie gik moko ma dhano nigo dendi kaka dendi rom nade to ntie gik moko ma bende watimo
makelo acid. Dr. Josephine, ipimo nwa kacha ni jogo matere kod thuolo mamalo mar bedo kod chandruogni oting'o joma mine mapek nikech kapo nono ni wanyalo tiyo kata kod picha ni kwa tigo mana kaka ranyisi yudo ni seche ma nyathi nitiere ich ka obro dhiro gik moko nyambije god malo obro dhiro nyambije go malo tiende ni koro yot mondo mi chiemo duogi mano wa understand maber mokalo iwacho no kacha ni ratil mar dhano mar del kapo nono ni bor ng'eny kuonde gi bende koro gik moko ng'eny ma koro kata nyimbich bende koro diyore seche modiyo chiemo koro ok onyal tiyo maber ahinya mano bende awinjo maber mokalo gima dwani mondo mimul na matin daktari en kara ni wacho ni ng'at ma thoro bedo kod stress ma ionge kod kwe chunyi sik parore apara stress kachiel kod agni mar paro kod acidity kata lenyni paro kod acid mawuok e del ni otudore gi kar kanye to timore nango daktari gik moko tema timre dendi chakre pachi obwonge ma pimo ni del onego tinade koro ko obwongo nigi chapni to oro gine oro message ne ich ni gik moko ok ber to the response gima ich timo in such a state and medo acid koro gik ma ayo obwongo gine miyo gik mang'eny e dend dhano lokore kech obwongo oroga messages ne dendi te gimoro amore kata obed adundo kata obed manobo kata obed mana ring'o mane dendi obwongo oroga messages koro ka gimoro timo obwongo mok ber to gigo yudo messages mayore mok chal kake pile koro gima gitimo gimbe gitemo timo makargi koro gik ma gitimo seche moko ok ber ne dend dhano achiel kuom mano en acid koro ka obwongo nigi paro mang'eny to gima timre to oro messages ne ich koro ich chako golo acid mang'eny kar ka plan mar chiemo ipimo nwa kacha maler mokalo ni seche ma ichiemo nitiere kaka i program obwongo ni bende ni kochopo kinyi to en kama kochopo kar saa 4 en kama kochopo saa 7 saa 10 en kama akoro obwongo ni bende ni seche ma kama onego beni oro ote e ich mondo mi ogol acid oreg chiemo mantiere e ika iwacho kacha ni samoro wan wanywande ma ini kike ma samoro gutino kokiny ichiemo ni rio kecho odiechieng' mangima ma athoth ne watime kia koso watime atima kod tenore kod yore mag nwang'o chiemo nikech ing'eni seche moro time kia tang' nokeli hyperacidity mabedi bo pimonwa chandro kata complications monyalo kelo koro seche moko gine kimiyo dene ma okesane ochako tiyo ma ombachni okoti regularly seche moko timo ma koro kake wawachi kichiemo mang'eny okinyi kata ichiemo kata saa 6 kendo ang' ichiemo otieno kawuono kata ndalo 3 koro bang' ndalo 3 dendi ong'e ni chiemo ng'eny ka koro kichiemo mang'eny okinyi ochako kan ineno mana kichwe kich chiemo chande koro dendi ok tigo kich ong'e ni saa 6 ibro chiemo jambo koro kaka dendi chako tiyo pogore to ka koro gik ma dendi timo olingana gi gimi imiye kaito gi kako ng'iyo koro kochako ng'iyo ni ariyo kech an ng'ama chiemo kinyi ta chiemo dhiambo kende kech nitie ji makamago kata ji ma chiemo mano kinyi kende to ng'iyo godo koro ok ni ochak golo acid mokonego gol kamane plan ni mitimo pile dendi koro chako ng'iyo gi gino embe system ne bendo luwo mano to kakori I confuse ni sani timo ma sani timo okiani time okiani kinyo kitime makore embo chako behave abnormally maka beto nego beni idak mochanore ichiemo mochanore mondo mi obwongo ni otimo chanore kachiel kod tudok mane obwongo kachiel kod ich kod acid owuog e seche mochanore nono to dhi kelo ni leny to nitie ji moko makato denya ochiema kako nego chiem to sama odenyo no to iye pod golo leny gine pod golo acid ma giwinjo leny en kodenyo to winjo gani iye lit maka beto nego beni ngato chiko ite ne dende mondo mi winja nte en ang'o matimore dendi ka daktari nyalo yenwa ka uyeyo ka waduogo to adonja ni kidienye mar 2 kama ni wacho kacha ni
nitiere chiemo mamoko ma bende nyalo chwalo leny. Wabro ng'iyo ane kidienje mag chiemo manyalo chwalo bedo kod leny, kaeto bende wabro ng'iyo ane ni chiemo gi kicham gi nade to gibro kelo leny kod chandruoge ma leny ni nyalo kelo ne oganda. Erokamano. Iyudo ga leny, biseng'yo ratil mar del. Dr. Josephine wacho ni nyaka ing'i ratil mar del. Kipongo boche mang'eny ahinya dendi, intiere kod thuolo mamalo mokalo. Mine mapek nitiere kod thuolo mamalo mokalo mar yudo leny. Tok mano kende, nomulo kacha bende ni ponono ni okipangori. Tiende ni i-confuse obwongo ni nyaka ang' ibed kod leny. To leny ni bende, nitiere hotogoro, nowacho ni hotogoro mar chiemo bende karangach rach, to nyalo duogo miwinj kowang'o kori. Thothne, ang'o ma ketho hotogoro ni momiyo acid ni kata leny ni nyalo duogo nyaka malo mowang' kori. Ka waduogo, moro wanyalo mulo kanyo kaka wamedo sudo kod chenro ni omiyo kik isudi. Ageno ni ano kawiro makeup mang'eny ahinya. Angadio ni nitiere nyako kae momori ahinya. Introducing Kundali Bhagia in Luo. This is a story of two sisters who lost their father, and in their quest to find their mother in another town, they find love. Anaere ahinya Prita. To kendo gimoro amora e wiyi mora. Enjoy this romantic drama of Kundali Bhagia in Luo on viusasa.com. Mano ber ahinya. Era mit, era odak e kindwa. When your kids learn to be independent, you're giving them a great start. Prestige Margarine. It all starts with a great start. Now comes in the original and vanilla flavor. Skiza chapa, ushinde. Jamani, watu wa Kakamega wanajua kama umepata pesa za kupanda? Wanajua. Sababu nilikuwa nimewaambia, nilikuwa nimeeneza habari, naambia kwamba Skiza na chapa ndio kusema. Ama kweli hatuwezi tukaandika kwa mata ilhali tuna wino, cheki yake ndio hii hapa. Heko sana ndugu yangu. Asante sana. Asante sana. Nashukuru sana. Bado kuna zawadi nyingine, si ndio? Kuna zawadi nyingine. Asante. Skiza chapa, ushinde. Anarwaka ngolo dichieng' makawuono ni mondo kikanesu chimeherno maber. Kanene ichwang' bodok chien, kang'iye maonge angolo ginyalo chako wacho wow. En gilewni mang'eny ahinya kendo mabecho, to gimoro amora modoro na miyaga pesa mondo nyiew. To ng'o miyo kod dhi tiyo. Owadwa ing'eyo. Mer, ino kidog nje maber. Anatiyoga matek. Eka mondo jodo oyud gimoro amora modwaro. Ritu nyathina. Wachna gimoro kae. Mama unohinyo patwie nade? Machigni kendo penj laktar ko kalera mogi TV ngima en mwandu. Wang'iyo leny mabende daktari opimonwa ni thothne obire kidienje ariyo madongo. Kidieny mokwongo onyalo duogo ma iwinj ka gima wang'o kori. Kidieny mar ariyo iwinjo mana ko wang'o dho chunyi nikech ok oduogo malo. En mana dho chunyi kata wang'o dho chunyi. Opimonwa kacha ni mondo mi oduogi nyaka bede ni rot mar kata rangach mantiere kind lokro mar chiemo kod ich okethore kata ombekore momiyo koro acid nyalo duogo kata chiemo nyalo duogo mangi winj ko wang'o kori. Dr. Josephine, ang'o ma thoro ketho rangani kata rangani seche mokethore? En ang'o matimorega momiyo okethore mombekni ma koro acid nyalo duogo? To ni wachonwa ni en one way monego beni ka chiemo kalo to kala dichiel moko duogo malo. Koro picha ni nyiso wa rangajno maber kabisa. King'iyo ka to ma lokro ma chiemo luwo ka e dhogi. Koro nego donja e ich. Ma ich. Koro chiemo nego donj ka to ma e rangach. Koro joma rangaj ni ombekore to ka chiemo donje ich to moko ka ich gine diore to chiemo dok malo. Koro nyiso wago maber ndi. Koro gik manyalo beng'o kanyo ntie ka bor ng'enye rangajno to mbekore. Koro ka ng'ato dende ng'eny bor ng'enye rangach to rangach koro teko ne dok piny. Chiemo kaka kong'o en gima duoko teko mar gine te ring'o te mane dendi dok piny. Ok ine ka ji wuotho ka dang'ni.
koro rangajno nyalo mbekore. Koro nitie chiemo moko mopogre opogre manyalo mbeke. To ng'eny ji en mana kaka dendi en. Ji moko en mana ni rangajno nokolosore motegno. Koro ombekore. Maseche ma iwinjo ka kori wang' to ma gima timore rangajni okolore maber kaka wanene kacha koro chiemo nyalo duogo malo kata acid nyalo duogo malo ema ang' no wang' kodi. Dr. Josephine adwani wang'e ni kidienje mag chiemo mamoro nyalo chwalo leny kata hyperacidity ma wawuoyo odiochieng' ma kawuono. Chiemo mopogre opogre. Koro nitie chiemo moko man gi acid gin giwuon. Koro kichamo ji mang'eny osechamo gi ndim. Ndim kichamo tiwinjo ka wach. Koro embe kodonjo e gine ich ne winjo ni chiemo biro to chiemo mochopo ni en acid. Embe nosechako golo mare. Koro gigo medo acid. Gik moko kaka oganda wuon nigi acid. En chiemo man gi acid mang'eny. Koro kichame to ipodwa nyose to bro golo acid. Koro ji moko, ok ji te, ji moko kochamo oganda to igi wang' to gin gi leny. To ok ni ji te ni kamago. Ji moko kochamo skuma be winjo mago. Koro nitie chiemo moko ma kichamo tiwinja winja ni acid mane iyi omedore. Koro bedo mang'eny. Gik moko kaka kahawa nyalo medo acid. Koro nitie chiemo mopogre opogre e rondiknwagi. Wasewacho kong'o. Kaeto chiemo ne wawacho man gi gine. Apilo mang'eny. Kichamo tiwinja winja ni iya wang'ore. Chiemo man gi mo mang'eny bende medo ng'ato bedo gi leny. Koro chiemo ma ila sote mago bende en acid. Gima miyo buoyo wuok e gine. Acid ema miyo gine. Koro gigo gin gik ma kichamo ka in raleny. Nitie ji moko ma kato chamo gigi to onge shida. Onge gima winjo karachiel. Ok owinj gimoro. To ka in ng'at ma iye en ka kotiyo to ogolo acid mang'eny to kichamo gigi tiwinjo ka irami kata ibedo gi leny. Mama duoko wachien ma ng'ato ka ng'ato nitiere kod kaka dende chal, tiere jomoko ma gin roleny kata dende golo acid mang'eny to tiere jomoko ma kata chama na oganda to ok bi chande. Ma adebed ni emomiyo samoro kichamo kata oganda ma samoro osekwe mang'ich tiwinjo ka inyalo bedo kionge kod kwe. Gi chiemo kaka rabuon bende ka ng'ato chamo mang'icha nyalo kelo leny. Magi tudruok magi to bedo nang'o mano rakido. Mano en kido. Kech nitie ji moko ma kato chamo gigo to ok bed gi tabu moro amora. To nitie ji ma kochamo gi ong'e ang'eya. An ka chamo rabuon mang'ich tabro bedo gi leny. Kore nong'e dende bendi penja to koni an mano kacham kech ang'eyo. Kore en mana ni winjo ni dendi en del machal nade tiwe gigo. En kit dendi to kabeto ng'e dendi nikech kok ing'e dendi tibro timo gik moko ni ji timo. Imadho kong'o ni ji madho tito ohinyi okelo ni acid mang'eny okelo ni leny mathoth. Ibro chamo alode kaka skuma mane wawacho cha tipo apaka intiere kod chandruok mopogore opogore. Daktari wasewinjo ranyisi ma en iwinjo ka gima kori wang' kata iwinjo ka dho chunyi rami. Magi kende ranyisi mag bedo kod leny kochiso nitiere ranyisi mamoko. Tie moko. Koro kech gine kech acid no biro ga nyaka duondi ka. Moko duondgi nyalo ramogi. Kech unyalo chope dhogi winjo ka gimoro ma wach nitie dhogi. Kata gimoro ma kech. Jimoko koni an saka sa awinja ka gima dhoga kech. To mano kech acid biro ga nyaka malo ka. Koro winja ka taste moro ma kech, ndadhu moro ma kech nitie e dhoge. Iti wuok e duondi ka. Bur mad hotogoro madhi nyaka iti. Koro jimoko itgi ramo giga. Kech acid no luwa burno machop nyaka itgi. Kanyo duondi ma acid chope no e kuma lokro mar yweyo bende wuoke. Koro jimoko acid no donjo nyaka e obo. Koro gin ga honda masaka sa gifuolo. Molo to gotieno kech nindo acid obiro ka odhi e lokro mar yweyo. Koro tieni ni fuola. Jimoko man gi asthma ka acid no odonje e obo to koro thung chande biro.
Koro en gima nyalo kelo gik mopogore opogore moloto gi gik mafuon mowuoke e duol. Ma samoro nyalo biro ma owuog nyaka ng'ato nikech gitudore duol, it kachiel kod umi. Yes. Mano koro obet mang'eny saidi. Mano koro biro kech seche moko ka icho odiyo ni to gino te oduogo malo. Koro ng'eny mochopo nyaka e ng'wechi. Ma actually onyalo wuok abuka kate umi. Kato ji moko to kok ng'eny ahinya to koro kech dendi ok dwa ni iywe acid. Koro dina duondi ma dino yweyo. Tie ji ma kochiew gotieno to konyal yweyo kech acid no dino lokro mar yweyo. Koro seche moko nyalo kelo tabu. Thothne othoro ga timore sadi koso oluwore ga kod seche ma ng'ato ochamo gima ntiere kod acid kata ma trigger acid no seche ma gotieno, seche ma godiechieng', koso luwore kod plan mar ng'ato kako bede odiechieng'. Seche moko kichamo chiemo makelo acid tinyalo yude samoro amora. Kin ng'ama odenyo ga to yudo acid to biro samoro amora. To kech dhodni en gima yawore. Koro kinindo piny to weight, gravity ma keto chiemo mondo bed piny onge. Koro obira kende. Chiemo nyalo mola. Chiemo mol. Koro jogo wak nyiso ga no ting' kitanda malo. Kech chiemo mola ma biya malo. Koro tieno ohinyo bedo ga marach. Moloto joma nigi leny. Ojimbore gotieno. To onyala bet samoro amora. Nikech seche ma ng'ato nindo cha koro ochala gulu muleng'. Ochala gulu muleng' ma koro nyalo tanga obiro kama to do kama. Aneno ka wantiere kod picha moro ka Dr. Josephine ma okang'eyo ni lidwari. Koro ng'ama nigi acid ok ine giketo malo ka ni kin gi acid ti iting'o wiyi malo mondo kik chiemo mol bi malo ku. Ero kama na en leny ma daktari pimonwa kacha ni nyalo mako ng'ato, nyalo mako nyithindo, onyalo mako joma dongo, joma mine, joma chuo, duto te nyalo yudo chandruok mar acid. Wang'iyo kacha kidienje mag chiemo manyalo kelo chandruogni, kama oting'o chiemo mantiere kod acid, kaka oganda, ndim, gik moko kaka mananas, kod gik makamago. Maka isepimo dendi ming'iyo ni in ga gi kido no, to inyalo timo mondo bibed godo mabor. Ne wang'iyo kacha ranyisi kama ne wantiere. Ranyisi mar lenye ni. Ranyisi mar lenye. Iwinjo jako wang'i, iwinjo ka idho chunyi rami, kopogore kod mago. Kaka na wachi seche moko iwinjo ka duondi okiwe maber, iti nyalo rami, inyalo bet gi gine, inyalo bet gi dhok makech, seche moko ugeyo asma, seche moko miya honda. Mago gik manyalo nyisi ni in gi acid. To joma nigi acid ong'eyo ni an gi gimoro. Ni gimoro ok ber e denda. Kech giwinjo. Iwinjo ni ma ato kawaida. Ma ok ber. Kisewinjo ranyisi gi daktari, onego bed ni itimo ang'o? Koro ka ing'e ni in kichamo ga oganda tibet gi leny, to jogo wega aweya oganda. Bende giwacho ni awacha ni daktari an chon nachamo oganda to tinde aweyo kech omiya leny. To okone ni kata chiemo moko gi be miya leny, ochama chama. Koro nitie ji ma koro nyaka we chiemo moko makele. Koro kichamo pilu to miyi leny ti iweyo. Kineno ka gik mo miyi leny ti iweyo. Kimadho kong'o to koro iwinja ka leny ng'eny to ji duoko magi piny. Koro mago nitie gik ma ji nyalo timo magiweyo. Kaeto ka dendi pek to bende inyalo duoko ratindi piny mondo ine ka leny dok piny. Koro mago gik ma inyalo nyiso ng'ato ni kitimo mato leny nyalo dok piny. Koro gik ma kendo watimo, wan gi yedhe ma wachiwo ne joma nigi leny. Ma tiyo ma kati chama ng'oto kibi winjo ni in gi leny. Gitiyo kabisa. Ten mana ni kiwegi to leny duogo. Kech gitiyo kuom dakika, gitiyo kuom seche 24. Bang' seche go koro kendo leny mos duogo. To gima gitimo gidino ma iyi koro kugol acid kata matin. Mane tijgi. Gidina ma koro iyi ok gol acid. Koro dendi mondo onyos chiemo nyaka ti gi systems mopogore. Lerna mana matin nono. Nikech asidi dwaro en gi tich emomiyo dendi gole ka. Ka ng'ato osetiyo kod yath modhi modine,
system upogore mar rego chiemo kata ma koro nyalo konyo del rego chiemo kod gik makamago ma system mane koro dendi nyaka ti gi gik moko kake chiemo ma koro donje ich koro irego orege arega nyaluo gi tekone koro kodhi mwalo kucha nitie gik ma nyoso gigo nitie gik ma waluongo gin modhi mopogre opogre mantie nyambich kech chiemo wuok e ich dhi e nyambich koro nyambich dwa no biye gi acid kose nyose gi acid to koro koyudo kabet gidongo dongo to en mana gi gike motiyo godo to mano nyiso ni seche moko chiemo wuok e ika okoregore maber ma kaka laktar molonye weche gi ok nyal recommend ahinya weche mag tiyo gi yedhe gi ka pono no chuno ma en ochuno koka inyalo ti kod yedhe gi watiyo godo gine yedhe piny ka achiel kuom yedhe ma ji mang'eny tiyo godo moro amora kech acid en gima ji mang'eny ni godo koro chon wan ne watiyo atiya kod gima ng'ata man gi acid ti imiyo koro tinde waseyudo ni yedhe go seche moko miyo ich bedo gi shida koro tinde bet wadok chien ok wati kodgi kaka ne watiyo kodgi kaka iwacho acid nigi tije to ka imiyo idino tij ich ni koro mos kor ich lokore olokore ma koro kech oyudo ni onge gimotimo man kaka tiendi kotho to koro omich koro kor mar ich mich kata mano nyalo kelo shida moko bang'e bang' higni mang'eny inyalo yudo shida mar ich koro mano miyo tinde wanyalo koni ok wati kod dwe achiel wane ka wanyalo timo gik moko mondo konyi koro nitie yedhe ma dina acid kabisa kata nitie yedhe moko ma acid chal mach ma chal pi ma kiole mach to duoko majno penye koro nitie ila mago ma inyalo ng'iewo kata e chemist e duka moro amora idhi adhiya nadwa yadh pig chande maduoko naga acid piny koro ji jotiyo gi mago kech gin ok gidin tich mar acid wuok kaka kawaida monego bed nowuok nikech kaka ne nyiso nikech kaka nyiso e kidieny mokwongo cha en tudruok mar obwongo kod del te koro ing'eni kodhi odinore aming'a otego dhi obwongo ni acid cha ok dwarre kacha koro biro chopo kama koro kendo oloko system ni kaka chalo oloko ich ma koro gine kore lokore koweye to bendo chaka tiyo to koseti kode kuom higni mang'eny to loko kaka ich tiyo anyalo paro ka ne wadongo samoro dawa ne nyalo wach ka intiere kod leny an kachamo rabuon mang'ich to nyalo miya leny kabisa omiyo kata ne agombe machalade kosekwe to koro kanyal chamo oganda bende okanyal chamo momur kata mang'ich okanyal nikech ang' obro chanda koro aseng'eyo mano to ni wacho ni kapono ni antiere kod leny tinyisa ni mondo mi anang' buru buch kendo koro buru mano choli gima rieko maber kabisa kech acid en gima wach to buru wach ne en ma waluongo ni alkaline koro ki mix gi to koro ochalo pi duoko teko macha dhi piny ma ni malo koro giduogo giromo e diere kanyo koro an ne pok awinjo mano ten gima nyalo tiyo kabisa kech ma teko ne dhiga piny to mar buru en teko madhi malo koro kikikogi to chal mana yedhe ma ing'iewo e duka gi mane gima gitimo Dr. Josephine wamake kanyo ka waduogo to wadhi ng'iyane ni to po nono ni isiki bedo kod leny ma kinde ka kinde dho chunyi sik wang' kinde ka kinde hinyruoge mage monyakeloni daktari nochako ngekono matin kidenye mopogore opogore mag thieth to seche ma kidenye mag thieth gi biro ere gima onego bed ni timo seche miyudo thieth mago kod moko mathoth biro kidenye mar adek mokadwa no bai kata matin kik isudi. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. For thine is the kingdom, the power, and the glory,
forever and ever. Amen. Dial *811*495# to get Our Father. Teacher Beach, kocha kore sangwen wakelo ni ngoma mobedo play design makare. Ramogi TV biro kanyakla kachiel kod Ramogi Radio kama bende Stima Riwo Record P. Yawanya wauntie kikubed mabor ya Ramogi nkech kai ekumi yudo gik mamit kabisa Ramogi Night Disco. Maintain your position. Either you can fire goody local instrumental. Wawachoni kete manaka. Teacher Beach ka Teacher Beach sangwen otieno. Jiprabirio sewito ngimagi e piny Kenya ka dhano turi bende oula kod koth osedaro e miechegi kod kuonde magidake, sirikal olando. Ji abich owito ngimagi e masira mane okel kod oyuma mar derep lori e gwenge ma Sultanahmud ka koth medore e pachoka. Duond bura mar UDA ochako yiero mage mag kor gwenge ka ODM to lando ni gichungo yiero margi kaluwore kod koth kod oula ma okwako pachokae. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Dr. Josephine e studio wang'yo kacha leny mabende opimono ni nyalo mako ng'ata to gik mang'eny nyalo kele. Samoro rangach mantiere kinda otogoro mar chiemo kaachiel kod ich okethore ombekni. Nowacho kacha ni gima nyalo mbeke ng'eny mokalo kimadho kong'o mang'eny nyalo mbeke. Kapono ni intere kod ratil mamalo mar del nyalo mbeke. Samoro tuoche mopogore nyalo donje system nyalo mbeke. Kata samoro kaka nochweyi manochweri achweya mayom kamano bende nyalo miyo mbekni. To kata dok ni magi duto tetimore nitiere kaka inyalo konyi. Nipimono kacha nitiere yedhe ma inyalo tigodo e yore mag duoko acid kata leny ni chien. To seche mapoko duoko chien daktari thothne utimo diagnosis mondo mi ing'iyane kama koso kaka segunego yamba kati wacho ni ma ato en leny kamano. Thothne wawinja mbaka kech ng'enyne ng'ato wacho ni awacha ting'e ang'eya ni ma en leny. To seche moko wadwa timo nonro kech leny nyalo kelo midhiero moko ma okidwa mana ni iwach ni en leny tithiedho. Kech seche moko ji man gi ulcer man gi iluono adhola e ich. Adhonde mek ich nyalo bet kamano. Seche moko ji mang'ogo remo kech lenyo wang'o hotogoro nyaka wang'i. Koro gima watimo ga ka waparo ni ma en mana adhola, ka wang'iyo ni ma nyalo bedo adhola, wanyalo ng'iyo oko. Ntie kudi moro ma waluongo ni H. pylori ma ji moko man gi gine madho chuny gi joramo bet ga godo. Ma kithiedho H. pylori no to do chuny maramo no orumo. Kech H. pylori no kelo shida mar ich. Koro jok mabiro nwa gi leny watho ng'iyoga H. pylori mondo wang'e ni en gima wanyalo thiedho mondo rum. Kech kaka nyisi ni yedhe mane watiyogo gina dharani tinde wawe tiyo godo. Koro wadwa ng'e ni ma gima wanyalo thiedho mondo rum. Kato mar ariyo jomoko makati thiedhi to pod leny dhi nyime wadwa ng'iyo ni to en gi adhola e ich. To nyalo bet ng'ama nigi kansa. Koro mago gik ma kiparo ni ma ok en leny. Ng'eny ji ten mana leny. Ng'eny ji en mana dho chuny maramo kech acid ng'eny. To ntie jomoko ma kiwinjo kako wacho ni gireno tipa ichich ni ma nyalo bet ni ntie gimoro. To ji ma ng'eny ji mobiro nwa gi leny nyaka wang'e ni gin gi H. pylori kech mano wanyalo thiedho. Kato kose thiedhe to koro rem rumo. Mula kar adhola ka Dr. Josephine iwacho nwa kacha ni samoro onyalo dhi makoro ineno ka ng'ato ka dhi oko to nyalo bedo kata kod remo e oko. Manyiso ni nyaka bed ni kamoro machwer e dende ka En leny ni, en acid ni ema nyalo chamo nyimbich kata nyalo chamo lining mar ich kata lining mar hotogoro mar chiemo maketa adhola.
seche moko nyalo seche moko nyalo chamo maketi ich wuon to en ga gima golo acid koro okoja bedo ga dhola kech acid kech kako olose mondo kato bed gi acid to okoridre koro ntie gik moko tuoche moko ma chamo ich koro ka lining neno osechako dok piny koro ka acid odonjo ma iene to koro chame to mamalo ni ka onge gimogolo to acid ok donje ma iye ni en nokolose mondo acid odonji koro ka acid oseyudo kamoro ma modonjo koro lokre adhola kaito kaki wacho seche moko lokre adhola mochope e leche mek remo makoro remo wuok to lokro to kolos mondo acid obede koro no dholore mayot ka acid sik kale kech en no kolose mondo obed kama gine kech kamano to nyimbich to ntie gik ma ka gichopo to kwe acid no ka chiemo chopo kuro motingre gi acid moa ich kodonje nyambich to nyambich ntie gi gike ma kwe acid ma kotende kod picha montiere godo kani daktari wantiere kod kidienje mopogore opogore lokrocha mano acid okonego bed ni kale makaponi acid kale sate to nyalo dholore mayot nikech acid en obowango donge obowango to ko wange to nyalo chako chwero remo gero nyalo kelo chandruoge mang'eny mokalo ich kanyo tiwacho ni ich ntiere tok chuny kachiel kod maich koro mato ich ma chiemo donje mokwongo kato en ochako rego chiemo gi acid kato chiemo ai ich to donje nyambie gi koro nyambie gi gin matindo ma nyambije madongo magolo oko mate makoro nyoso chiemo kaito pike remo chiemo michamo piko remo to mato gola oko koro ka chiemo ai ich to donje nyambije gi to kedhno ineno kedhno ka kedhno donjo gi chiemo no to kedhne ochal yedhe ma wadhigo e gine wadhi ng'iewe duka makweyo acid koro kodonjo kanyo to kweyo acid to nyambijno bentie gi gik makwe acid kechembo kolose mondo obed kama acid ntiere koro gigo ntie kanyo moikrai kani chiemo erobiro gikwe acid Ponono daktari ni ng'ato yudo ga hyperacidity kata ng'ato sik yudo leny makiny ka kiny ten leny modhi wang' achiel ahinya seche mag otieno kaka ni wacho ni kanyo ema thothne othoro medore to onge gimitime gini timo ka wato onge gimitime onyalo kelo ni chandruok magi kata complications mage koro leny ng'eni en gima kodonje e lokro to osiko owango koro jomoko lokro gi dholore kato kaka ne wawacho ni kodholore ahinya to donjo nyaka ringo man remo koro jimoko nyalo ng'ogo ga remo ka ging'og to gigolo remo mano mokwongo mar ariyo kanyo chango kama nodholore ni chango to kochangore to we alama to alama ing'e ni kite opogore gi ringo mane nitie mokwongo koro alama jamich to bet matek obet matek to mich koro lokro no kanyo mich koro seche moko kimuonyo chiemo tiwinjo ka okukadh mayot winjo ka gimoro moko okwame kori okoloro dhie i mayot kato joma tinde seche moko kanyo alama no nyalo lokre mabed cancer to mano matin ahinya ohinyo ga mana dholore ne wang'iyo kacha ka ponono ni lenyni osiko wang'o to kala ndale madhi to kala to gima ng'ato time onge ani pimono kacha ni onyalo kelo chandruoge mopogore opogore kuom ranyisi onyalo bedo adhola sana ahinya kuom lokro ma bende okonego bed ni acid kale maka ponono ni okothiedhe to odhi chango kod mbala kata alama kanyo mane wantie koro kochango gi mbala kamano to mbala no en ringo mopogre gi ring lokro koro miye oywaye koro seche moko koywaye moluore to chiemo kadh mayot koro jomoko yudo ga shida go to seche moko mbala no koro kech gine acid pod kadho kanyo
koro ring'o mar mbala no temo lokore mondo ne onyalo bet kama acid nitie sate. Koro mae gik manyalo kelo ji matin kabisa gibedo ga gi kansa mar lokro. Seche ma ng'ato pod manyo thieth, daktari, nipimo no kacha nitiere kod yore mopogore mag thieth. Kuom ranyisi nitiere yedhe ma ka isemiyo ng'ato kaka un lakteche to acid no dhi maling' thi kendo ibedo abeda maber, mak mana ni sasa miweye to acid chaka duo kaka ne nitiere cha. Manyiso ni odhi loki msumba. Odhi loki slave. Msumba mar yath. Koro nitie gik ma wanyalo thiedho. Na koni wanyalo thiedho H. pylori. Mano en kudni makelo ulcer. Kaito koro nitie ji moko ma yadhno gitiyo ga go pile. Nitie ji mosetiyo gi yadhni kata higni 20-30. Koro gide ogeng'o ne acid. To ji ma msumba mek yadhni kaka jo pressure ge ne ong'eyo ni agni bed msumba tibed mangima. Ingima. Koro inyala muonyo gi. Nitie joma laini biro mana seche moko. Ok en gimoro moyudo pile. Koro ginyalo tiyo gi yedhe pige. Yedhe ma ing'iewo e gine e duke mek e od yath. Mondo ka winjo ni en gi leny to onyodho, kata tie yedhe minyodho kata yedhe mimadho kaka pi. Koro ok ni ti gi yath pile. Ma inyalo tete gi yath seche ma odwarore. Gini samoro gotieno nitiere kod acid reflux seche ma gotieno. Inyalo loko position kaka ne nindo, ok inenda ka ipielori ahinya, iloko iting'ori malo matin mondo mi kik gravity kik mi oidha kik oidha oyaye. Ang' kendo minyalo timo mondo mi ikontrole e kor gweng' kata e dala seche ma podi irito mondo mi idhi many thieth ma professional. Koro ne wawacho ni nitie chiemo monego jomoko we, jomong'e ni chiemo gi kelo negi acid. Nitie ji ma onego duok ratindgi piny, kech ging'e ni ratil ng'eny miyo nyambich ok ti maber. Koro ji moko koni ka ng'ato riere ga pile to miyo wakoni tone mar muscles mar dendi ridore. Koro nyalo konyo rangachande ridore. Kitimo ga exercises pile mar dendi te, mago nyalo konyo. Koro nitie ji mawacho mago, nitie gik minyalo timo kaka madho chak. Kech chak en gik ma duoko teko mar acid piny. Mani wacho ni inyalo nang'o buru. Inyalo madho chak mondo duok teko mar acid piny. Koro nitie gik mane dewa ne timo, kech ne gionge yedhe mek leny. Ne gitimo mondo kony gine leny no odog piny. Magi matimore ka ni ing'iya ni to en ang'o makele. En chiemo makelo mondo mi bed kod leny, chiemo no ema ang'iwe. Ponono ni en kong'o ema miyo ibedo kod leny, kong'o no ema ang'niwe. Ka ponono ni nitiere gik moko kaka kahawa, iere omilimili e dhogi to kelo ni chandruok, mago ema ang'niwe. To ponono ni koro biro kotenre kod tuo kaka ni wacha to manyo koro nyaki many thieth makende ma inyalo yud kaka ithiedhi godo. Daktari dwani mondo mi wang'e ne kaka thothne rangaji ni bende ithiedho e yor osiptal kapono mbekni saidi makoro ok ber. Koro nitie ji moko marangaj no ombekni makoro nyaka thiedhi. Kata gin ga honda moro marach makati mi yath mane to korum kech rangaj no yaore. Koro korach ahinya tinyalo yang'e madine makoro chiemo dhi mana yo achiel. Ok nyal duogo kama. Koro nitie ji ma waoroga mondo yang'. To kwa hinyo timo mano, kech yeng'o ing'e ni nitie gi wechene, midhiero ne nitie mang'eny. Koro ji matuo ma gini hinya inyalo din rangano. Wach mogik minyalo weyo godo kotenre kod weche mag leny. Gima nyalo wacho ni leny en gima ji ng'eny godo kabisa. To ng'enyne ji ong'eyo gima kelo ne leny. Kin ng'ama okichiem e sa monegi chiem, tem mondi ne ki nyalo keto chiembi kata ibet gi snack moro e diere kanyo mondo kik ibed modenyo. Kin ng'ama ngima ne miye paro mang'eny, duoke paro go piny. Tie yore mar duoko paro piny. Ji ok obet abeta ni ji te nigi paro.
Koro imbi ng'iya ni anyalo duoko paro mar ngima na piny. Kin ng'an ma dende pek, ne kaka inyalo duoko dendi no piny. Kin gik moko michamo ming'e ni gigi kachamo, an ahero pilu to miya leny, duok gigo piny. To ka gigo pod, ka leny pod chandi, kati tim gik ma inyalo timo, tinyalo dhi mondo onon ni inyalo bedo gi H. pylori othiedhi mondo leny orum, dho chunyi marami orum. Koro modong' wanyalo mi yath pile korach. Kodhi matek. Daktari amor mar bedo kodi. Pono ni ng'ato dwa neni iyudi kanye kachiel kod namba ni mar simu kinyalo yie mondo miwa. Ok rach. An atiyo kamiluongo ni Kisumu Specialist Hospital and Riat we got. To namba na mar simu mar jakony na iluongo en 0785 661 255. 0785 661 255. Ero kamana nya daktari amor mokalo mar bedo kodi, weche mag leny chando ji mang'eny to moro ng'ato kong'eyo ni okonego beni kori sik wang' sate ka kori sik wang' sate many kaka ithiedhe, many kaka iweyo mondo mi owe wang'i nikech kanyo okolos ne acid. No. Ero kamano ahinya. Ageno ni puonjore achiel ariyo adek. Ero kamano makende kuom bedo koda nyaka kendo odiochieng' machielo kabokelo ni chenro mar penj laktar iluonga ni Ruth Otieno. Ngima en mwandu, oriti masane. Tuanze kulipa kadi sasa, na kadi ni cashless. Umesema tunaweka pale? Na kwa ile namba. Mimi niko na cash. Nisaidie do na namba yako ya simu. Na kusoti. Ka in jawuoth mar matatu e safar machiegni kata mabor, non kendo yang ni chulo fare mari kokalo e yor mbui. Non ane ka yudo risit mari e simbi. Kama sira ujuki, kendo idwaro ni ochuli gi kambi mar okumba. Risit mari kata digital receipt e neno mari ma ibiro golo. Ka in wuon matatu, dwarore kokalo kuom okumba mari mondo ibed gi yore mag chudo kokalo e lony manyasani. Mondo matatu mari oyud okumba. Mambo ni digital. Tudri gi jal ma uso okumba mondo ing'e mathoth. Ang'o maketo skul mipuonje weche mag thieth kod science bedo maber? Waketo maino marwa e chal ngima mar jopuonjre, waketo maromre timo nonro kod tiegruok, wajiwo jopuonjre donje chenro mopogore opogore kaka tuke, wachiwo tiegruok mowinjore gi omenda ma japuonjre chulo, japuonjre tieko somo ka en gi lony mar donjo e tich. Omiyo chop Imperial College of Medical and Health Sciences kama kepo mar dwe mar abich dhi nyime. Welcome to Imperial College of Medical and Health Sciences. Introducing the Viusasa Data Pass Bundle. New way to enjoy your favorite shows on viusasa.com. For just 20 bob a day, dial *544 *25# to get 200 MBs of Safaricom data, granting you unlimited access to shows like Becky, Mwendwa Thapki, Kundali Bagya, Mapishi Time, blockbuster movies, and more. No registration, no subscription. It's a straightforward pass for uninterrupted entertainment. Watch all day with the Viusasa Data Pass. Are you ready to turn your Skizzer tunes into cash? Dial *487